Epau tukenya kuna mgajiwang dereba mawuok e piny mar France Sebastian Ogier jaloch tuke mag safari rally tieko makenya katielo makenya kendo telo ne team Toyota kao thuolo marang'wen mokwongo tukego manobagi boma ma Naivasha. Ogier main jaloch nyadibore tuke mag World Rally Championship noloyo Kel Rovanpera mawuok e piny mar Finland gi nyiri 6.7. Elfin Evans notigo gi thuolo mar 3 kiluwe gi dereba mawuok e piny mar Japan Takamoto Katsuta. Loch mar Ogier ne en mar adek e kind tuke abich mosiepe. E chung mar derepe bang' tielo ma Kenya, Rovanpera pod omako thuolo mokwongo mbele Tari Novel. I had a lot of issues to face this weekend, but it could have been a much more comfortable race for us in terms of pace. We had a really good pace, but a lot of misfortune, but I'm happy that we bring it home.